mamit moka. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuro mgajuanga. Kawa kelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nakwa Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Nyakorongo juang dakika skadho pradek odadek tok sa pagario mar okinyi. Mai nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ngao. Kaka pile waneno gazede areya antiere kagi The Standard kanyakla kod Daily Nation. To thoro wach momi pek nyakorongo juang bendo pogore. Daily Nation gimiyo pek weche motenre kod somo ahinya e kinde ma grade 9 ikore ne penjo margi e giko mano mar higane. Bende gisani nyakorongo juang bende portal kata mnambui no seyaw na nyithino mabende biro bedo karuore kod senior schools chakre higa mabiro. Koro portal mano mar yiero career choices kata mna skunde magidwaro chakra yanga chakra duchieng makawuono. Kopogre gi mano Standard thoro wach magimiyo pek otenre kod weche mago mag low mano makama magawa mung'ere kaka Weston nitiere mantiere buore Nairobi ka dibed ni wege magawa no Nyakorongo juang nosechopo e winjruok kod aduol mano mar KCAA magichulogi kaluwore koda kama lobno kama magawano nitiere. Okinyi makawuono antiere gi Eric Okeo Kizito mabedo kwanono godo gazet. Eric Misawa, ichio makare? Achio makare Sharon. Wadoko ne Nyasaye kamano mumi wa thuolo makende mwadonjo dwe mar auchiel. Sharon dwe mar auchiel gi dho Gregorian kuche wacho ni dwe no mar keny, yani en dwe ma iwacho ni dwe chirowere kata Nyasach rowere, wacho ni dwe maber, dwe mopong' kod mor. En dwe ma bende kore wacho ni en dwe gweth, en gweth mar rowere kaka wacho ni en dwe rowere, koro rowere mano puro ng'iya ni to chambgi dhi nade, koro gibedo kod mor kanyo. Wacho ni bende en dwe chieng', mano koro dwe mwagolo Roman kocha cha, wacho ni dwe mar keny kod nyuol mar nyithindo. Koro wacho ni dwe maber ma bende jok mapok odonjo e keny, ma dwegi gidonjo e keny. Wan koro wanano gazet, mana kaka wacho ni en dwe rowere, gazet bende wacho mana weche go ma bende king'iyo mos to mulo mana rowere. Koro wan kamar mondo mi gine mago duto. Erokamano Nyakindo machiegni. Aparo machak gi Daily Nation nikech thoro wach momi pek en kaluwore koda weche mag somo. Wang'e ni jonyuol jopuonjre osebedo koda kibaji mathoth ahinya kaluwore kod yiero choices mago mag courses ma bende gidwaro mar mondo nyithindgi som kanyakla kod skunde mag senior ma bende gidwaro nyithindgi chopie. Wachakana gi mano wang'e ni thoro weche mopogore ma bende Daily Nation omiyo pek Nyakorongo juang wabiro bedo kwa mulo kwa dhi nyime gi nonro mar gazet. Kata kamano nyithindo mantiere grade 9 Nyakorongo juang mano maromo nyithindo mantiere grade 9 giwacho kanyo ni gibiro bedo ka giyiero skunde madirom 9,500 gi 69 ma nyithindgi biro bedo ka riwore godo Januar mano higa mabiro chakre odiochieng' makawuono. Sharon koro wacho kanyo ni mbui oseyaw mano machiwo thuolo ne nyithindo mantie grade mar 9 mar mondo mi koro gidhier skunde magidhiye mano ma senior kanyo. Koro wach miwacho kanyo ni mai koro tiere kaka oket subjects magidhi timo kanyakla kaachiel kod skunde ma gidhiyiero kaluwore ni gino ma nyathi dhi dwaro mar mondo mi otim kata dwaro mar mondo mi obedi ma wacho ni mano koro kete yo mar kanin kod lek manidwa bedo jagedo kata medusa to koro idhi yiero skundno kaachiel kod subjects materi e lai makamano. Kidwa bedo lawyer bende koro yiero subjects materi mana e skul kaachiel kod karianino Sharon. Ma koro wach ma oyaw kanyo ma wacho ni en platform ma bende kata jopuonje kaachiel kod jonyuol nyadonjo kanyo mar mondo mi gikony nyithindo otim yiero makare. Koro en kinde ma bende koro yudo ka opog gi nyadi ng'wen kanyo ma yudo ka wantie kod cluster 1, 2, 3 kod 4 ma yudo ka cluster mar 1 kod 2 mago ting'o skundego ma dito ma bende wang'eyo ga ni luongo ni national schools kacha Sharon. Koro skunde ma kamago wacho ni gin skunde ma tiere kod gedo makare kaachiel kod gigo maber. Kata kirango kinde makacha kane winjo sigana mar skul kaka Alliance kata Mango gin skundego mantie kod gedo makare kod gigo makata kidhi somo kanyo to teri e yo mar bedo gino midwaro mondo ibedi. Waneno kata skul mar Mango kano ter gi ndege kacha madhi konyo puonje mar mondo mi osom weche mag ndege. Koro yudo ka skunde makamago gin kod gedo makare kaachiel kod gigo ma keto nyathi e yo makare bedo gino ma odwano bedi. Tiyudo ka koro cluster mar 3 kod 4 kanyo gin skundego Sharon mido ka bende kidhi kata gweng' kucho tido ka gin skundego manana kanyo gin mana kod ute kata king'iyo kar somo onge malong'o, buge onge malong'o, kata mana laboratory kama inya time nonro onge malong'o. Koro kanyo bende koro nyathi penje to koro kato koro dhi yier nade ma bende koro wacho ni kai kata ka koro wacho ni ma yo makare madhi miyo nyathi bed kod lai makare mar luwo ling'any mar gino modwa bedo. Koro wapenjre to skunde mathoth ma koro yudo kata karang'iny gintie piny kacha gito koro
dhi bedo nade? Dhi bedo ni nyithindo dhi laro moko mamalo ka. Tiwacho ni bende ma ok dhi bedo gi lera ahinya nikech en yono mitime mbui. Ma koro bende dhi lu kaka nyathi osebedo kaka timo chien kacha. Nikech yiero mag dhi timo ne Sharon dhi time mano miluongo ni CBE nikech nwang'e ne wan gi CBC. Koro sani loko donjo CBE ma koro yiero ma idhi tim dhi bedo kamano. Koro ma en thuolo makare mwajiwo jonyuol kamoro amora ma gintiere kaachiel kod jopuonje ni mbui koro oseyaw mar mondo mi gikony nyithindgi obed kod yiero makare. To gima mora gi mbui makama Kizito en mbui mabende noyang machiegni gi migawo mochung' weche mag somo. Mbui makama biro bedo ka konyo janyuol. Ng'e moro ma koro janyuol samoro nyalo bedo kibaji ni to koro atem nang'o. Mbui makama iwacho ni en designed kaka lose. En design mag guide learners mago jopuonjre kanyakla gi jonyuol kanyakla nyaka gi jopuonje. Kidonjo nja kanya to inyisi steps miluwo mabende biro bedo ka konyo gi ahinya. Jopuonjre mago mag grade 9 mabende biro bedo ka donjo senior. How million achiel nukta ariyo tineno kanyo kwan skunde kata institutions mantiere kanyo 9,569 mabende biro bedo ka kepo mano Januari dwe mokwongo mar higa mabiro. Kata kamano gintiere koda penj nyithi grade 9 mana kani wacho gintiere koda penj mong'ere kaka Kenya Junior Schools Education Assessment mabende biro bedo ka chako dwe mar 10 chakre chieng' tarik 28 dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 3 dwe mar 11. Sharon koro kirango kanyo bedo kaka koro kelo pogruok mopogore gi chien kacha ka yiero makama ne timo kod Kenya National Examination Council ma koro mato koro biro mana jonyuol ka kod jopuonj mar mondo mi okony nyithindo tim yiero makamae. Koro wacho ni en gino maber koro jonyuol ong'e makare skunde go magineno ka nyalo miyo nyathi chop lek mare kanyo ma koro gichom kod nyathi. Koro en kinde go mabende wacho ni lokruok bede yore go mag somo. Koro lokruok odonjo wacho ni donjo mana lokruok. Koro wan bende wadonjo mana lokruok wadarango ni to bedo nade nikech ywak to osebedo ka kod kacha to kama ywak bentiere giko ne to wachni mor bende koro bede koro weche ang'ene dhi bedo mana makare. Koro sama koro jonyuol kaachiel kod nyithindo yiero skul magidhiye kaachiel kod gino magidwa bedo. Ng'ano madwa bedo kil oikra ika kech kata kil kacha weche nitie mapek dhok mitiyo godo pek kacha jok madwa bedo midusa magedo bende oikra ika gigernwa apaya machal kaka mag jo China gero ka koro somo sayaw. To bende gibiro tiyo koda system nyakorongo jang mong'ere kaka KEMIS kata Kenya Education Management Information System mano marwako nyithindo mano jopuonjre maromo 1.2 mago grade 9 to senior ka gidonje skunde mago mag senior. Kopogore gi mano wawere gi mano tenge nitiere wach makama Boniface Mwangi nyakoronga juang gi Agatha odiochieng' manyoro noloso magi jokenera tich oganda mabende noloso kaluwore koda sanda mana gi kadhe e piny Tanzania. Wach makama omie pek e ite mano mar ariyo. Wach makama bende naneno report kana Cleophas chiwonwa okinyi makawuono. Sanda mana gi kadhe nineno kanyo kaka Benenam Boniface Mboro ywak koparo sanda mana gi kadhe gin duto. Sharon en sand malita ahinya bende ka koro iluwe makata ka otiendi rwake wuoche mane Mwangi kaachiel kod Agatha orwako. Ulit moro nyalo donjo ni nikech kaka giloso kata kaka noneno picha mane Mwangi nokete mbui mokwongo kacha noneno ka kata wang'e nokut noknen maber no winjo matek mabendo wacho ni kane odonjo e magawa mane boma Dar es Salaam kucho kama ne gidhi kaachiel kod okinde moko gi jokedne ratiro mag oganda mar dhi chung' kanyakla winjo bura mano ma omakne jaket tesre piny owacho mar Tanzania mano Tundu kachacha. Koro no kochopo negi makare ka magawa mane tiere jomoko ma gin apisas mag arita kwe nodhi magawa kanyo mane duong'ne dhot mar mondo mi owuogi to kano chich owacho ni nokoyaw dhot nikech bende nosewinjo ni okil mano koting'o Martha Giri noseduoki koro nokoyaw dhot mano bet kanyo ka jogo noduong'o dhot ma nyaka dhi seche mag 9 samne piny ru kanyo ma jago moro bende obiro wuondre kanyo ni koro en lawyer en okil mar mondo mi oyaw dhot ni odhi chung'ne kanyo. Koro mane mana miriasia to nokoyaw dhot kanyo kendo. Koro kano chich Sharon nokawo bag ne gige otero ne ogone Agatha simu to dhi omiye. Koro mar mondo mi koro wuog oko kanyo gokinye mane jogo dhi omake stairs mong'wane. Koro kano ng'wane kanyo nodhi tere station mar obila Sharon kane giduogo ka hotel kae ka girango wang' dede CCTV kacha to gineno ni kara Mwangi ne omiyo Agatha bag ne. Koro kone wadwaro bag kod gi simu tedo ka simu to miyo ng'ama chielo bag to noyud kod Agatha. Koro miyo Agatha bag cha nomiyo Agatha bende koro ng'wan ma bende koro odhi oter gi stendo bilo dadhogi odogo kago ter gi kuonde moko makong'ere ma gido sandi giwacho nang'o ni tweyo gi siro moro ka wigi ng'iyo piny to tielo
ng'iyo malo tigo tiendegi tigo gi ka gi kacha ne gi kadhe sand malit kalure kaka giwacho wach makamano mano kawo ndalo koro odiochieng' mogik nokawgi kotergi tong' mar turgi Agatha otere tong' mar Uganda Mwangi okele tong' mar Kenya kae aso megi pesa mo matin mar mondo mikor gichop go kuma gichope mabende koro dwari mondo ni ichunogi mar mondo mi gi ti kod yedhe makweyo rem mar mondo mi kik kaka ne hinyruok mane gintie go cha kik nen ahinya koro ne gikadhe sand malich ahinya kanyo Sharon mabende koro giwacho nang'o piny owacho odwa ling' ahinya mabende koro gikwayo riwruok mag pinje Afrika mar mondo mi owuog ane oko mondo mi wuoye wachni matek ahinya kata mondo mi kum piny mar Tanzania mabende king'iyo kanyo pod sigana nitiere mabende ikwayo mano koting'o kata ogai mar do machon William Mutunga Geri aparo ni mano dhi nene ite mano mar adek kata kamano Nyakor Mgajwang' Mwangi kanyakla kod Agatha nodhi boma mano mar Dar es Salaam mano chieng' tarik 19 mar dwe mar abich mar mondo mi giwinj bura mano donjne go Tundu Lissu mano jalni mabende kwedo piny mano mar Tanzania wach sigana na gisewacho hoduchi manyoro wach mabende jokene ratiro pod medo kum kendo gibedo seyo e okang' mager aparo nong'ene na iti gazet mano mar adek Nyakor Mgajwang' kama bende jokene ratich oganda mawuok e pacho ka Nyakor Mgajwang' gidwaro mar mondo mi jatend piny mano mar Tanzania mano Suluhu kanyakla kod jatend piny mano mar Uganda Museveni odonjnegi kaluwore koda rocho ratiro mago magne jokedne ratich oganda e pacho kae notelnegi kanyo kod mana en ogai mar doho e pacho ka Willy Mutunga koro gidwaro mar mondo mi donjne jotend pinje ariyo makamagi Sharon pinje ariyo gidwani mar mondo mi donjnegi kaluwore kaka wach makoro notimre piny mar Tanzania ni kamne joked ratiro mar oganda kaachiel kod kinde mamoko neno yudo sand malit ahinya kacha mabende nodwogi e pachogi mabende kata jokedne ratiro mar oganda gi yudo ka ne gin kod mag wuoth moyienegi donjo pinygo ne gintiere godo kanyo Sharon ma wach mabende koro biro kata kirango piny mar Uganda kae bende wang'eni bura nitiere momakne jaket piny owacho mar Uganda Tesre mano Besije kacha kalure ni nowach nang'o en jagno ma bende koro ok dhi makare kod piny owacho kaachiel kod bedo kod gige lweny ataro mar chik kanyo mabende koro lorne mago buche mantie kanyo koro jokedne ratiro mar oganda bende kotelnegi ogai mar doho mano machon William Mutunga koro odiochieng' ma nyoro wuoyo kawacho ni pinje ariyo gi mar mondo mi kum omegi kum nikech koro gin jogo marocho ratiro mag oganda kalure ni kata ineno kaka gisando jogo makoro wacho ni ok dhi makare kod piny owacho gitime yono miwacho ni mok ni kare ma bende koro Sharon bende mako mana dhowa non to bedo nade nikech kata kineno od bura mar Tanzania kanyo wuoyo ne jomoko ne wuoyo ka koro bende chalo ka gima ne timre ne morgi moko ne koro pimo ni kata jok mobiro koro pinywa kagi ok ginya pimre kod pinywa ne pinywa mago mag Tanzania kucho koro kaka ne giwo bende wang'e to koro en pie mane en pie mabende onge kare sama wantie riwruok mag pinje mag ugo monego bed wabedo kod ohala motegno mariwa to koro kata ka en piem to kata ka ng'iyo kata parachute ken mifuyo godo chieng' nyasi ineno ka magwa ka jolweny fuyo to piu mane papni ngop to mag Tanzania to fuyo to lwar nyaka wiji kuma ji obede koro kama na ya Kizito ere gima notenge nyaka sanya Nyakor Mgajwang' wang'ni Jesse Duor dhi bedo kod atwak ngino dhi bedo gi jokedne ratich oganda Kizito mabende biro bedo koloso godo ratich jokedne ratich oganda to gin mage koko mano wang'ni nitiere nyadendi mung'ere kaka Rose Njeri mabende nomak e pacho ka mar chieng' tich abich bar juma mokadho e gwenge mag South Sea Buore Nairobi en bende se nitiere kod mbui mabende nopuonjo godo oganda mano kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma higa ni Finance Bill 2025 nyaka sani pok owe thuolo Nyakor Mgajwang' odine tesendo bila neno kanyo min mare hero na nitiere nyim tesendo bila mapangani ka bende kanyakla kod jokedne ratich oganda mamoko gidwaro mar mondo Njeri owe thuolo Kizito dose mano kapok wadhi moro hanno ka sa bende ringo mapiyo Sharon makoro wacho ni en kanyo makoro wacho ni seche moko nya bedo ka koro irocho ratiche nikech koro kawo kinde mathoth ka nitiere od geng'ne station obila mabende chik wacho na kono obi tieko seche 48 station obila kanyo makoro anyuola ne koro kwayo piny owacho mar mondo mi owe
thuolo nikech giwacho ni bende entie kod del marach ngimane ok nitie kar kalure ni en kod tuo mar anemia kanyo kata nok mar remo kanyo ma bende kalure ka koro entie kucha koro gin kod luoro ni nyadende ni nyalo bedo ni ngimane medo mana rochore kanyo koro ma nomake mana kaka sewacho no kalure ni koro noloso mbui moro ma koro puonjo godo ji kalure kod paro mar chik mar omenda mar higa 2025 ma bende koro iwacho na kanyo ni nokwa jo Kenya mar mondo mi okwed paro mar chik mar omenda no kalure ni otemo fuono tie osuru moko kanyo iye kanyo Sharon. Koro magi weche go ma bende koro iwacho ni jogo ma kedo ne ratiro mar oganda kade matek koro nyaka karango nyaka weche makama ne chope giko. Joyce Duol biro bedo kod atwa kodgi karonoromo kanyo sadek mano mar okinyi. Wawere gima nyakor ngajong warenge pie ite mano mar aboro. Nitiere paro moro mabe naneno ka jaod bura mano ma Suba South Karulo Mundi nochwalo e od bura maduong' ma pachoka mane ite mar aboro mano kaluwore koda bil. Wang'eni kinde ka kinde piny Kenya ng'eni wantiere koda ratiro nyakor ngajong kila ng'ato nitiere koda ratiche to ratiro ma wantiere godo en kaluwore koda pend chike ma bende wantiere godo. Koro Karoli nitiere koda paro kata bil moro mano sichwade nyim od bura. Ponono ni yiero itimo to nitiere jogo ma bende chung' maonge koda duond buche ma bende ong'ere gi dho ngere kaka independent candidates. Independent candidates ma kama kaluwore gi bil ma bende Karoli chwalo. Odwaro bill ong'ere kaka political parties amendment bill. Odwaro mar mondo mi kaponono ni jo independent ka gikalo kwana tamalo 5 mago mbulu mantiere gwenge magintiere. Gin bende nego bedni chulogi wang'ini duond buche odamiyo gimoro donge. Koro jo independent gi bende ka gisa pass 5% of the total population kama giwuoke. Gin bende miyo gi gimoro. Mano kaponono ni bill kata mana paro makama los chik. Koro paro mar chik mar loko iwacho ni political amendment bill mariga 2024 koro kelo lokruok makamano ni jachung' kenda mano mochung' e yiero kombe mag yiero kadipo nono ni koro yudo atamalo 5 mag ombulu to in koro jagono monego bed ni koro yudo sir kowuok kuom omenda ma duond od buche yudo ka gibe koro giyudo. Koro wacho ni jachung' kenda gi koro iloso negi duol moro ma bende koro tayo gi kanyo koro ma bende jaod bura no kelo kanyo en loko timo lokruok kare mar beach a ka koro iloke gi section 23 ma koro kelo wach manyien ma wacho nang'o ni idhi kel omenda moro kanyo ma koro jochung' kenda gi nyalo bende yudo kanyo. Koro duto to wang'eyo ni duond od buche osebedo ka ido sir koro jachung' kenda gi bende ka ng'ato kedo matek yiero moyudo atamalo 5 mag ombulu to bende ka koro paro mar chik ni okadho gin bende koro ginya buonjo ka gidhi e bengi ni gimoro koro dhi donjo negi mar sirre godo kata mar chwalo go weche gi mag siasa kanyo Sharon. Kopogore manya koro ngo jong'o ritane na kaponono ni bil makama entiere nyim od bura ponono ni biro bed kikadhe nenore ni independent candidates biro bedo ka yudo wega mago ma bende biro bedo ka yudo kwana atamalo 5 mago mag ombulu kama giwuoke. Kopogore mano Kizito wach ma bende naneno kiny kawuono ma bende nochwanya ahinya e ite mar 10 wang'eni nitiere kaka jothieth mago mag mantiere buokumba mar UHC osebedo ka ng'anyo mar mondo mi ndik gi tich mar mondo mi migi orak mongirore wach manyaka sani pok oket e tim. Koro nitiere nonro moro ka ma bende notim ma bende koro likore ni nitiere jotije manyawawa maromo 3,000 mago yoche ni mag UHC mosebed ka ichulo siling milion 1.5 e dwe ka dwe to jotije manego beni ichulo pesa makamagi tok mi omenda to parni omenda makama osebedi kichulo gi chakre higa mar 2020 iwacho ni 1.5 million every month. Miwacho ni chakre higa mar 2020 nyaka sani omenda ma housing bilion 9 osebedi kichulo jotije manyawawage. Sharon makro wach ma racha nyakendo wach ma coach ni seche ma koro jochiw thieth ywak e weche mag omenda kata mag chudo magi to koro yudo ni nitiere jochiw thieth manyawawa jochiw thieth manyawagi nitiere ma bende koro kaka wasewacho no gichama omenda mar 50,000 kanyo maduto bilion 9 osedhi chakre higa 2020 nyaka wachop sani ma wach ma coach seche ma bende koro weche mag chudo kaachiel kod tije warakre godo pacho kae koro kineno kanyo iyudo ka nowach ni higa 2020 kanyo jochiw thieth mag UHC mano ndikne gin 8,571
to koro wacho ni mago mantiere piny kata mantie ground kanyo mabende kata counties mopogore opogore koro yango iyudo ka gin mana 500 kanyo manyiso ni 3,000 to koro gin nyawawa mok nyayudo kama gintiere mago wanaon lile mantiere ni koro thietho koro wanaon nyawawa ema koro chulo ni thietho koro ma bende koro timre kanyo ka tarik 14 dwe mar 5 ni mano jagoro mongire medical services umo luga nondiko ne council mag governors ka koro ne nyiso gi rochruok mantiere payroll kanyo ma koro ma manofwenyo ni nitiere jochiw thieth manyawa maromo 3,000 kanyo ma timre Sharon kanyo ka koro majo mar 16 kwa mar 17 nyaka ne jochiw thieth gi chak gomo manyiso ni kinde osebedo kinde mar ariya manyiso ni kata jumbe 16 mano dweche 4 ka gi boycott wacho ni ging'anyo mano mar dhi ute thieth mopogore opogore ma koro nyisa nang'o jogo motelo ni weche mag thieth ok okawo weche mag thieth motegne pacho kae jumbe 16 en kinde malach ahinya ma koro bende wach mantie kanyo kalure kod omenda ma koro chamo gi nyawawa gi nyiso to piny mar Kenya kwendo duto nyumane nyawawa ntiere wachomo kanye oketo kenge makare mondo mi pes japiny osuru ma japiny otine makare nikech kana somo sigana makama wacho ni jotije mag UHC kalure koda andika moket piny giromo 8,571 kata kamano king'iyo osiptende mopogore opogore kalure koda nonro yango ni jotije mag UHC ok gin 8,000 koro 3,000 ka gin nyawawa koro gole 8,000 gole 3 nyisi ni mana 5,000 kende 5,000 makamagi 5,500 emne no ka osara michulo gi dwe ka dwe no ka en siling 50,000 manyiso ni jotije manyawawa yudo kata mana extra giyudo omenda mabup maloka na jotije hiye mabende tie osiptende Sharon piny mar Kenya kamoro amora kamoloso kata kamone omenda en kar nyiedho koro nyaka kar thieth ka ngima mar dhano bende inyiedhe pesa ng'ato kaondo nyiedho gwom godo dho pesa kar thieth ka nyiedho pesa kopogore gi manya kwaram gajiwa wani nyasi mano mar madaraka eka norumo mano chieng' tarik 1 Jumapil mano mar juma ma mantiere ni katika mano nyasi makamano nantiere boma ma Homa Bay to iwacho ni Asego Kanyada piny kanyo neno ndika ni how president finally charmed the hearts of Homa Bay residents ntiere ite mano mar 12 sigana makamano kizito bang'e ang'eno dhi bedo komulo mano mar NIS wacho ni jatend piny Kenya ing'eni mano chamo muma nokwongo dhi e boma ma Homa Bay mane dwe mar 10 higa mar 2022 wacho ni gwenge makaluo Homa Bay mano kwongo onona tiende kaka jatend piny koro piny kae wang'eng'a piny ka kaka jatend piny Kenya nyasi mano rwake godo e yo makare mane boma ma Homa Bay nen mor kachiel kod sigalagala maka kod kacha oganda ne mor kata motelo ne nyasi mar madaraka no nwanena nwang'weyo ni giche to ne dhi bedo mamor kod ilo kanyo to nobedo kamano kech oganda mano chopo kanya kachacha nen kwan mudura ahinya ma pap nopong' nyaka oko niwacho nopong' mong'ok ni saa 4 otieno motelo ne nyasi to dhano rire donjo mar mondo miyud thuolo mar bet en nyasi makare mabende kineno kata wang' ji ne nyiso mor lilo ne girwako jatelo gi mor kacha kata mana weche mag kelo mor no kete yo makare ma iwinjo ka kineno kata such bar ng'ati ng'eni ya lulu nyose kanyo koro weche makamagi biro nikech sama kama to koro wacho nang'o wacho ni nitiere ka koro jatend piny Kenya koro choro tiende gwenge mag kaluo kucho moloto kaunti no mar Homa Bay bende osewuoth ahinya koro mago duto bende Sharon biro kalure kod nitie achiel ariyo moko mwaneno ka jatend piny Kenya chwalo kachacha koro duto te japiny dwaro dongruok ng'eni ya Sharon kamitokonie bende kamidhi bende kamimor godo makata kaka onene kacha wacho nang'o kitokoni mobupu to bende dong kanyo mimor godo to kitokoni leo jiko kizito kalure kod sigana maneno ka Jojo Diwuoro ndiko mano jatend piny Kenya chamo muma mano e dwe mar 8 mar higa mar 2022 bang' ka noselandi kaka jatend piny Kenya e dwe mar 10 Nyakorom Gajuang iwacho ni dweche 2 bang' ka nosechamo muma kaka jatend piny Kenya mar 5 nodhi e kaunti mano ma Homa Bay to ka nodhi notiyo gi alap mar ndeke mano ma Kabunde kendo nodhi for prayer iwacho ni e alama mano e kanisa mong'ere kaka African Inland Church to kindego
Nitiere jotelo ma bende nowacho ni gin noko gwelegi mar mondo mi gidhi e nyasi mar jatend piny. Moko bende nacho ni Anna Kenny nobiro. Sani koro weche oselokore. Olokore. Sani wantiere broad based. Olokore Sharon. Magi bende koro timore be giwo kikwa wil ni kuma Mau Summit ochakre godo koluwo ng'enya okadho nyaka Homa Bay kuro. Koro kata ka jatend piny Kenya oluwo Mau Summit mochopo Homa Bay, to en mana kare. Wantie mana broad base kanyo, to broad base kanya kelo chiemo. Dongwa mora mora. Mana kama Nyakwar Mgajwang', mana kaka nyasi notimore Asego, oganda nowuok oko karomre margi. To karam na jo Homa Bay kene Nyakwar Mgajwang'. Aparo ni kaka jatend piny Kenya mar ang'wen mane Uhuru Kenyatta bende nochako tero nyasi makamagi e counties mopogore opogore. Aparo ni okelo lemo makare kendo riwo oganda kanyakla kopogore kaka nitime bura Nairobi. Kos nene nade? En gima ber ahinya. Ikelo rogo machiegni, en gimoro kokel ni e dot. Kiwacho ni en gino maber ahinya. In bendi wuok ine kata mana kaka kalapapla machingle yamo. Nyalo mi us kata lollipop yudo omenda moro. Mana kamano. Aparo ni Kizito kapok wadhi machingle dibed nitiere wach moro manomako wang'i nikech aneno ka saa achiel idhi karomo kapok wadhi gazet mar The Standard. Sharon, wach momako wang'a ten mana ite mar ochiko kanyo mawuoye wach mar ochele. Ng'eni wach mar ochele nawuo nikech Sharon nawuok e gweng' ma Kano kama ochele nitiere. Wan ka West Kano Irrigation Scheme kacha kachiel kod Ahero ka ma ochele pura ahinya to wach mar ochele mar Kano yo kane kiwacho wach na enyi wach mana mar mwea kanyo to koro wach maduong' mantie kani koro dodok chien ochele ma ikele pacho kae mar mondo mi jopur mar Kenya bendo yude nweng'o ka koro iyango kanyo ni ochele ma pacho ka kila achiel en siling 190 to ochele go mawuok oko kaka mag Pakistan to gin siling 80 kanyo ma koro mi ochele ma oko pongo piny kae koro mar jopur wa bendo yude yuto koro dwaro ni odok chien kelo ochele ma oko gata malo 50 kanyo. Sharon, wach monya wacho wach mar ochele ni anya paro kinde moko machien kanyo ochele mawuok Kano nyiche nigi nengo kinde mane johala mane wuok Uganda ne biro kanyo mane yudo ko gunia mar kilo 90 cha ne dhi nyaka siling 6,000 to akia kuma ne jogi nodinego gigodo masani koro kibi e gwenge ma Kano mar mondo mi gikaw ochele ma koro ochele mane gikaw 6,000 oguna mar 90 ni sani yudo kodok nyaka 3,000 odok chien ahinya. Odok chien to neno bende iwacho ni imports wacho ni mchele ma piny Kenya nyiew kawuok e pinje maoko ibro dok gi chien gikona ta malo 50 manyalo bedo gima ber kata na news milome makare ne jopur nikech mchele mawuok e pinje maoko kuom ranyisi mawuok Pakistan gi India ano ka kila chiel en siling 80. To mchele mawuok e gweng' kaka Kirinyaga mawuok e pacho kae wacho ni kila chiel en 160. Manyiso ni ng'ato nyalo dwaro nyiewo ma oko no koneno ni ma mi use pacho ka nengo ne ni malo makoro kodwoki aparo ni jopur ma pacho ka bende biro bedo ka yudo yut. Sharon, koro kwatieko wachno to wach nang'o e piny owacho bende kata sirkand county kaka maro mar Kisumu koro ng'i nang'o gikel kodhi moro makare mar ochele kodhi man kod nengo ma kopidhi to japur nya yudo yuto makare. Koro aparo ni kata kodhi mikelo bende seche moko rocho weche makama kech ng'ato dwa pimo ni to ochele kata mawuok Mwea kata mawuok Kanocha ochal nade jomoko bende ni seche moko nitie makitedo to bedo adhi ka ahinya damo ke sufria koro seche moko mago be kelo pogruok gikel kodhi moro makare makitedo to bende mana kaka mogo bende moko makare ga bing'e nitiere grade 1 gi grade 2 gi kin mamoko rega bende nitiere mchele bende ni mana kamano jomoko puro bango jomoro pishori basmati obango nitie moro ni sindano ayar e kin mamoko nyando upidho mane Kano wapidho ayar wapidho bango wapidho basmati ging'eny kidienje mopogore mana kamano aparo no dhi machinglo mantiere ite mar 15 kapok watieko nonro mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar 15 aken nene nade kaka jafwambo wacho ni pach jofwambo gi josomo bende opogore ma paro ne kaluwore koda mak mar Njeri nikech aparo ni Njeri ema no create website wacho ni no create mbui no biro koda mbui mabedo puonjo oganda ma pacho ka kaluwore koda finance bill mano mahigani kora neno Njeri nitiere dong sani odine tesendo bila neno kanyo crime setting up finance bill 2025 website mano e ketho modonjo ne godo makoro mi otwe kendo dinine chakre chieng' tich abich mar juma mokalo takene magi to jomage manoka wenge gi chalo mag nyang' ano kondiko kanyo ni sorry missteps dialogue redress ang'o mok timre Kizito gin leke makamago kiseneno gin leke mabendo ketne gi koti makare jok morwakre makare ma onyiso ni telo koro wach ni en makosa keto kata wuoye weche go mag paro mar chik mar omenda nikech koro gineno kaka in jagono ma seche moko dhi roto chenro magi koro mae gineno ka gima koro nyalo kelo gino mano timre higa mokalo
mane nochakre achaka kamano yor mbui mano dhi momuoch oko mano kelo chochni ka kod kachacha mano waneno go mapek ahinya. Koro sani en ketho timo gima kamano. Koro mano omiyo Njeri bende koro lorne kachacha. Koro iwacho ni ben kod ratiro mar timo kamano. Koro ratiche no bende ma koro lorne kacha nikech ratiche no ntiere kako mulo kamoro. Mana kumanya kwa mgajwanga dara paro ni wachik nonro mar gazet mar Daily Nation gikanyo Kizito sachelo seromo binano ka windwa bindo studio haparo no mood mana thor watch mantiere gazet mar The Standard nikech na kinyo weche mopogore mabende The Standard omiyo peki ite maiye gin kalore koda weche mabende waseno ne Daily Nation. Standard ya kwa mgajwanga ikete kanyo ni Weston arm twist dibe ntiere kaka bura mano kaluore koda lo mabende magawa ma Weston tiere notieke yora leng osango ma osebedo katimore. Aparo ni mano e wach mwa ngi bangi otegodo nonro mar gazet. Kizito Sharon, wach mar magawa mar Weston en wach mano chakre chien kendo wach moseywara ahinya kucho maketa ndalo moko nwawinjo ni mara ni dwa muke kata mar ni korida ka idwoko ne piny owacho. Koro wach mabende koro wuok sani ni jogo matayo weche mag wuoth mag ndege pacho kama lopno ne wacho ni margi. Koro wacho ni wuono tendno mabende kaka koro oboke no ndike kanyo ni mitudo kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi koro chulgi. Koro iwacho ni hotel manoger kanyo ma kata iwacho nango yor ndege. Koro Sharon, wach makama wakeno bro gik nango nikech koro idwan mar mondo mi ochule. Koro kosechul winjruok manotime yora ling mopondo. Koro kotim kamano dong kuonde moko be jibo dwar ni winja mar mondo mi ochulwa. Tingeni bura mano maluoro kuma Weston no nitiere. Dengeni Weston no nitiere Lang'ata mana kichiegni chopo gi paw ndeke mantiere kanyo. Iwacho kanyo ni chakre higa mar 2019 nitiere bura mabende National Lands Commission mano NLC nodonjo ne magani makama nikech kama nitiere wacho ni e kuma airspace kuma ndege ne beni fuyo. Tingeni kisegero structure mabor kamano bende block kata mana airline. Kata kamano en bura mosebedo ka yware. Iwacho ni regime Sadek. Bura maka mosebedo mana ka yware nyaka sani koro dibendi koro tieke yora ling to bendi tudo godo mana kaki wacho jatend piny William Ruto. Mano bura mapek ahinya. Otamo nyaka jogo mantie telo kata kinde man Uhuru Kenyatta ne ntie telo ne yale to no tamre kinde go iwacho ni William Ruto bende tie kaka nowuok tung mosuogi jatend piny Kenya machon no to bura no kotieke yo makare. Na kwa mgajo kisomo ite mar gazet mano ma The Standard mar abich ibro bedo kinono gimomiyo ni case mar Weston ni okos winje. Iwacho ni why Weston case was never heard. Weston en magawa minyanoka. Iwacho ni bura mar osebedo ka yware doho kum thuolo malach. Iwacho ni weche motendre kod siasa, delays in complying with the court directives, fresh applications. Iwacho ni joneno gi kin mamoko yani cases makama osebedo mana kidonjo ne gi kinde ka kinde momeni ywaro makama osebedo. Kizito wachin mugi kotieko. Sharon, wan kotieko to koro wacho nango en mana tich ariyo dwe mar auchiel mano dwe mar auchiel kamana kaka nase wachecha en dwe mor en dwe gweth. Koro dwe mor gi dwe gweth molot en dwe rowere. Koro rowere otimana tijego makare manyamiyo ngima gibedo makare. Rowere makoro seche moko timo tije morochre madonje ketho makagi kacha owere gi ketho nikech ketho to klos ngima ketho medo mana rocho. Kech iwacho nango bokinya tima ketho nyaka chieng nikech ndalo 40 bende chopoga. Koro rowere wuog mana oko tije makagi kacha manya keto ngima gibedo makare. Ni duto kanyakla kwaketo maine timo mago to piny marwa nya bedo makare kaachiel kod dongruok malongo. Mana kako waseneno kochako pichni ochako nyilni kaluo kucho onyilni anyira kamano kik wege kanyo kata wach mane jatend piny Kenya William Ruto wacho mar kar pidho rech mar Kano Kabonyo mano but dalawa an kolosna kochopo chieng tabe na nembele kech Raila Amolo Odinga wacho nango joi mager e bichugo piene wan bende joi mager e monya chugo piene mbele kanyo. Turu belo yiengo donge makta bure Nairobi Kenya mana wuok tedi mana Kano Kabonyo mar mondo birit dala. Komono Kizito aguni ripone nyakumbire nondo mar gazet nyakor ngajom mabiro e nondo mar gazet gina wadwa Cleophas twak mokwongo e chenro mar openye kod Cleophas Luoch oritur masane. Biro kawan. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord